Kumana daki. Tie na neno politics mek America, onge politics mar gonyo ji. Koro na pango budget nma wabotimo kama. Kana biro ground ne different. Iwuoyo gi ji gi development midwa kelo nigi. Gin ng'ato koni mama waseyieri gonywa. So ineno siasa mar ka gimar kaka Easter wacho no en adier. Chieng' moro ng'ato ndiko na barua mokona wabo wang'o dalau. Iwe komno awacho ni ma okawe. I am a fighter. Koro na ringa mbaka last minute. Tamor na as an independent candidate ndalogo no kan ODM. Sani I'm a member of the ODM party. No kagine as an independent candidate. Ado wacho ni gik ma Easter no wacho en adier. Sache moko iyudo ko lor ni ndara. To ng'at ma loro ni ndara no konan konwan mondo watim ni kamano. Bas bang elections joma ne loro ni ndara no ema bire dala ni kakwa school fees mek nyithindo. Tidwa penjo gi to ndalo mano timo na kamacha an adwa bed jatelo mabobet jadiera manyiso gik moko timore kama adwa miu connection adwa miu network lakini no tukudwa winja pesa mwaket mbele adwan political parties otimie soul searching openjure ni leaders magin tiere go duto adier tiyo ni jopiny koso kutin jopiny nikech inyalo kawo a thug. You cannot transform a thug to a leader. Tactics mong'eyo en gik ma Easter wacho en ong'e goch. Koro mon yudo matek ahinya. Kionge pesa kaka nyaminwa bo wacho ka onge ng'at ma boyieri baba. Pang line gonywa. Kori penjori ga agonyo ga jogi atweyogi. Ok atwegi. Agonyo ng'ato kanye. Ni mama miwa pes wiwi. Yani ndalo giduto ka elections osirum okibichiemo e odi. So I'm asking for party leaders mawantiere go. Gil members kata mon wetewa mochung' en